live chenro mari mar Kuku Mar Wach tindo maka unago mbako do migosi John Obure en jakene ratiro mar oganda jakol kudho mar yam siasa biro mane sama weche Arita kwe chendo Kisumu County molocho utho weche giki mag siasa bende Azimio la Umoja One Kenya Coalition no dhi dohodo chieng' Roma nyoro chalo nade magi to kod moko mathoth nyinga en Harun Tino kete ka to nikech twak kore ka chakore achaka John idhen ade jodong adhiyo ber elal yiero dhi kod nade bana ogala line. Yes. Yiero no dhi maber. Koro tok yiero ni samoro di gom mondo ikaw break matin. So sama nyo igocho nyoro nyono nga kaw break. Nyadoyo muo. Ni ne gweng. Okay. Gweng dhi nade? Ber en wani koth onge gweng to koth. Chambeyo. No chamo. No but nyoro kudhi amona nyini koth nogo bondo. Mano koro kase. Kanise wuok e bondo. Okay. But nyini koth moro be ntiere bondo. Magoyo mana lam town ka. To koro ok pure to onge. Ani koth rangero nyina cha wuok e studio ka iri milimani ka chopo di town dayudo ka koth onge kocha pinyo timo buru konde to goyo mapinya dhi godo. Walosane weche mag yiero migosi John Obure. Yiero ni dhie kaka ng'at ni dhi kaka jachung' kaka japiny mago kura koso kaka ng'at nero makena tiro mar oganda koso kaka jangi yiero makizungu ni observer jedwa gigote. Yes Nadhi yiero gigote. Mokwongo onge kaka di bede jachung' kok in jago kura. Yes Koro na kuonga bet jago kura eka bet jachung'. To kasi bet jachung' tatingo migepe ariyo ka bende iye. Yes. Ni an ja kedo ne ratiro mar oganda ma itingo koro ing'iyo wach yiero no gangolo mar jakedo mar ratiro mar oganda cha. To machielo bende ing'iye gangolo mar jangi gik matimere e yiero. Kuro ne an gi gik ang'wen go te e yiero manadhi. Okay, okelo penjo ni to walos kodi kaka ng'ama ne ng'iyo yiero ni eri. Wang' mar janeno no chal nade jadwo? Yiero ok ne ber ahinya e wang' mar janeno. Koponi wadhi gi court ma ne ong'ado 2017 ni yiero en ondame ok en ong'ala achiel. Koro king'iyo yiero aparo ni dichieng' moro be ne an kodi kae Wood John to nanyisi ni kang'iyo yiero ma 2022 to pogre kabisa gi yiero ma 2017 e chenro to kod tudruok mani kind japiny to kod tudruok gi kind japiny gi ogai matayo yiero ma en IBC to kod IBC to kod jok mochung'. En gima ber kabisa mondo tudruok mani kind ji adek go obed moyangre ma inyalo penjo tiduoki to koponi nitiere gima ineno karach to kokuduoki ma romoni kata ka in minyong'o joka gi wach to giloso kama rach. Koro ka ing'iyo kaka yiero mar 2002 ni nochak ta e chakruok mar ndiko jombulu nyaka ochopo kama koro no olandi yiero ta apore gi yiero mar 2017. Nawacho kendo adwa nuoyo ni mae e yiero mane onge ler e tudruok gi jago kura gi IBC to kod jachung' gi IBC moloyo moro. Okay, mano manyiso ni seche ma wang'iyo gini eri IBC ang'o miyo seche moko wang' japiny ineno ka gima nokodhi maber ahinya ipano boil down e budget margi o boil down ni seche moko wano wegi nokoketo IBC tesre kosa IBC buono mana chik okelo ng'ikruok wuok kar kanyo migosi Obure. Maduong' mogik anya wacho no buono chik nikech kogolie bede wang' berruok e wang' japiny
mago mana gik ma onego bed ni timo ka iluwo chik. To maduong' ahinya en ni IEBC en migawo ma oketi gi katiba mondo ochung' kendo ta yiero. Sama waloso ni kanyo oseyier ma otiek yiero nyocha tarik 9, onego bed ni mbak yiero kata chenro mag yiero mabiro timre 2027 osechakre. Mbak yiero kod chenro mag yiero chalo sako. Onge chieng' miwacho ni ochakre ka to gik kae. Mane momiyo kane court rule ni en a process to ne wayiere gi court nikech nitiere giminyalo chak tim kawuono mabiro bedo gi effect e yiero ma 2027. Omiyo nitiere gik moko mang'eny ma IEBC notimo ma moko ji noselose kata nosepenjo to duoko ok giyud makare. Moko bende ji nosepenjo to giyudo duoko. To moko bende ok oduokgi totally. Tok ne en tij japiny kata tij jago kura kata tij jachung' mondo penji. En tij IEBC mondo wuog gi wechego kokelo ni ji oko mondo ong'e. Ma eri kako osebedo kotimre thuolo mokalo chien koso. Ma ero otimetel mo nikech isechunga bende siasa e 2017. IEBC mondo bene manyu kod weche koso bende unyalo dhi manyo weche kuom IEBC. Awacho ni IEBC olosi gi katiba mondo ti ni japiny kotayo yiero. Koro gik moko ma japiny penjogo penja nikech oko wuok oko mondo onyis lergo. To ka IEBC ne wuok oko manyis lergo ok dine jopiny openjogi. Nikech koro gigo dine nitiere e wang' piny, obedie mbui, obedie gazet, obed kata e yamo. Di koro ne jopiny ong'egi. To wadhi e yiero ma 2022 kaking'iyo ler mane nitiere 2017. Mudho moro dhi obet e tudruok kind jok ma wacho gi 2022 moloyo kaka mudho ne nitie 2017. Ado mi ranyisi moro. Kisumu Central, IEBC wacho ni ne omedo polling stations moko. To wacho ni polling stations gi nomedo nikech japiny nokwayo. Gima dipenje IEBC ni polling stations mane jopiny okwayo manomedo gi no gazeti gi karang'o. Nikech mano gima chik dwaro mondo mi giketgi e gazeti mar sirikal within the time. To king'iyo IEBC osebedo ka wacho ni oonge resources. To dipenjri gimomiyo a polling station like a polling center like Pandipieri in Nyalenda B nitiere gi polling stations 14 mane a polling station aparo ni ei Kisumu County tainya inya Kisumu Central ma is congested moloyo polling station mora. But at the same ward IEBC gazette another polling station mantiere gi joko kura magindiko kanyo ji 17 kende. To kiloso gi IEBC to koni negi chiwo polling stations moko mondo gi decongest gi gol ji mang'eny basta montiere kamara chiel mondo gi kegi. Then you ask yourself ni what was the rationale mar decongest Nanga kuom ranyisi kata Dunga kuom ranyisi kata Pandipieri kidhi ahead to gazette a polling station man gi only 17 registered voters. Ei Kisumu Central Nyalenda B eman gi registered voters mathin mogik
but Nyalenda bino ema IBC be nyomede polling stations mang'eny moloyo Yes. ward mora mora i Kisumu. Mama chielo ni mana gi only 33 Yes. registered voters. Wangi a complaint mara IBC a human resource. Because a polling station is required ni katin to be police angwen. Yes. So kama nitiere ji apar ga berio nyoteri police apar angwen. Otere clerks mag IBC. But police no koter kamano Migosi John. Okoneter nango. Tiere kude moko mantiere kamana police achiel kende. Mantiere mana police to kod gine jo gine WK sorry jo National Youth Service. Nango. Yes. Yes, because kaunego bedi gi security officers at least angwen. That is a polling station. Jogo are under direct control. But returning officer mantiere kanyo. Nitty-gritties kaka Arita Kue gini. Yes. Bende gini gik minyalo wacho ni nyalo se e duoko mar ombulu. Of course. Nade? Apenji Wuok John. Yes. Nitiere gima iluongo ni vote protection. Ma very cardinal. And mane momiyo kosegol police officer makoro the station makamigoyo ombulu. Talk en under OCS. Yes. En under control mar The presiding officer. the presiding officer. Yes. Because en cardinal mondo rit kurano. Yes. Gimora mora nyalo timre polling station. Onge expertise ma presiding officer, ma clerks, ma observer, ma agent nego e wache Arita Kue. And mana the security officer assigned to that polling station. Yes. So the number mane iketo na polling station ningiyo ni this is the minimum that wanyalo bedo. Muda winji. Yes. Manyiso ni gik machalo ka Arita Kue gin gik monego se kaka IBC no tayo yiero ni yeri. Yes. John. Omer. King'iyo components mag yiero owundre udi John. Yes. One of the reasons momiyo IBC oko conduct elections e constituencies moko en ang'o? Eni wacho ni ballot papers nitiere mane pok mane Yes. tiere koda gi chochni nitiere kuonde moko ma jochung' moko nyo Chebukati ochiko ni ji dhi yiero tarik 23. Yes. Kayo chorogi. Yes. One of the reasons Mano wacho. No wacho wach mar ballot. Mane chochni manje nitiere chande pok giner en gima pok giyaw kada pok giketo kare. Yeah. Mar mondo ballot papers gi obeni koro gin kare inyalo dhi mbele koda gi. Ma moro mowacho ni jota yiero mag Yes. IBC Yes. life gi are threatened. Yes. Mano be no wacho. Oluare wache Arita Kue. But obiro in terms of nitiere kuonde mamoko mano negi officials gi kuma ga IBC kaka Embakasi kachiel koda ka gi Shugu to nitiere kuonde mamoko ma IBC officials ochwalo ng'ur margi but obure isolated cases gi mano Arita Kue apenje Yes. Wuok John mano weyo tenre ga Arita Kue Chenro mari mar Kuku Mar Wach Migosi John Obure bang' nyire machoke ntir mar ariyo mar chenro nieri. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach Migosi John Obure wago kode mbaka weche giki mag yiero mabende nchano lando Migosi William Ruto kaka jatelo kata ker mar biche sigana mar piny Kenya ka ginero makweth mar Azimio One Kenya Coalition neno mopogore kane gidhi dodo chingniro manyore Supreme Court mar temo keto ratera dire manotimore adiri gik mane okotimore mar mono miyangi to ng'ama noloyo yo makare kitemo duote mar tieko weche mag chochni mosebedo kanitiere e ombulu kana mar duoko mag yiero ginero Migosi Raila Amolo Odinga achiel kuom jochung' yiero ni noramo kendo wacho ni nyaka chope giko mare. Migosi John Obure wago kod mpaka sama ne wacho mag Arita Kue kachiel koda ka gimoko mathoth okelo penjo maduong' ahinya nikech saka sama itimo ga yiero hika 2017 2022 nieri awachi ni yiero ariyo madongo manosekalo gieki nitiere thoe mosebete moro chande ne Chris Musando notho ne achiel kuom ng'anero mane duong' kane tudo koda gi yor mbui weche giki mag taw yiero sani eri owacho tho mar ji ariyo magin officials giki mag IBC returning officer ma Embakasi East kachiel koda ka gi magi Shugu ma iri nyisa ng'o Migosi John Obure?
yiero ma osechopo kuma en tho gi kuo koso? Wuod John, yiero nigi personal interest, to en bende gi community interest. Kae nitiere interest mar dongruok ma jomo pogre nigo. Yes. Omiyo yiero mora mora en gir tho gi kuo. Ma kinwang'o ng'ama ng'ade e mbele ni, to ok in gi kido maber, ok in gi gik ma ong'iye katiba chapter 6. Yes. Kaka ng'ama dhi dwaro telo. Yot mondo ikadhi gi ng'ama ng'ade katuriwe mbele ni manyalo moni dhi yudo gicha. Ahinya king'iyo gini e interest mar ng'ato binafsi. Yes. Kogolie mar community kata kogolie mar dongruok mane ing'iyo. Omiyo yiero mora mora, wawe wacho mar 2017 gi 2022. Mar 2017 gi 2022 wuok mana nikech officials mag IBC oyudo ng'ikruok ma ngimagi olal. But Wuod John, king'iyo maber kaka wano jok ma samoro osebedo ka ng'iyo ratiro mar oganda. Yes. Ji ngimagi lal mang'eny kabisa kinde yiero. En mani samoro gin gik moko ng'aw e ngas mamalo e lendo, lakini dhano lalo ngimagi mang'eny kabisa e ward level, lalo ngimagi constituency, lalo ngimagi county, lalo ngimagi nationally, nikech wach yiero. To gin weche mopogre ma ok inyal samoro ng'awo ahinya. But adiera man kende en ni kinde yiero jowa osebedo ka lalo ngimagi mang'eny. Ka ilosi weche gi mag ndalo yiero jowa lalo ngimagi, otudore koda gi weche gi mag arita kwe masani koro timore e Kisumu County. Un kaka jogi kuma kena tero mar oganda, ang'o makelo weche mag arita kwe masani koro medo njawre kendo insecurity medo dhi malo e Kisumu County? Wuod John, mokwongo en ni wasega bedo ka wadhi e yiero to koko nyaka bedi. Omiyo jowa mang'eny ma jonjore nopango gima gibro timo kinde koko. Kuom hawi marach ne gin, but hawi maber ne wan, todogo bet hawi marach ni jok masani ibuogo ngimagi kata imayo mwandugi e kor gweng'. Ni koko ne ok otimre nadi, nokubetie level ma jogi ne nyalo kawo nafas mar kwalo mwandu mane giikre ni gibro kwalo. Kaka wacho ni yiero nigi interest, nyaka jonjore nigi interest e yiero ni kindego ka koko wuok to bro loso mwandu maromo nadi. Koro gini ne ok ochopo kaka ne jogi dwaro. But chien kacha go kodi mbaka mar security madwarre gi polling station. Therefore ninwang'o ka the security personnel mang'eny nobedo mobilized makoro ter e wach yiero moweyo tiji arita kwe mae e kor gweng'. Koro inwang'o ka ne nitiere ng'ikruok maduong' ahinya e officers manego or timo patrol kuom ranyisi. Mano ng'ikruok mantiere manyaka onego wagoe mbaka. But mogik kabisa en ni gik matimre gin njore ma security officers onego deal go thoroughly mondo bed stopped. Kameko onego meki mondo ting' jok momakigo oterie kot mondo gi olu kodgi ratiro madwarre kichik. Ok en gima ber mondo sirikal mating'ne en tij rito ngima to kod mwandu japiny owe ni nitiere dhano moro manyalo wuotha machal ka gima en to hingo chik, onyalo tong'o ji, onyalo nego ji, onyalo mayo ji mwandu gi kaka gidwaro, to sirikal oling. Nango mbaka koda kage chiel kum jodito gi kuma gobila e county ma Kisumu kairi. To do nyisa ni magi sebedo ka githiro ma ok otimore. Thoth moingo magi kuma otimore. Asto beno sayo jogi kuma gin jopiny in kod an.
Baseche moko gige kitimore wang'eyo ng'at matimogi to ok wanyal kawo okang' mondo madhogo report ka obila. Bineno japiny bonego bed ni seyo to kod duoko mar obila neno ka duoko no chal nade? Duoko no anyalo wacho ni the worst statement for a police officer. The worst. But in adien ntiere mang'eny magisedino moko timore. Ok dino. Yes. Moko to moko ok din. Yes. Giminyalo penjo police officer no. Yes. Ni moko moko dino gi to kodino na. But wabed fair migosi John Obure. Ka gik moko anyalo weche mag maundu anyalo timore kuonde 20. To bilo geng'o 15 ma ok otimore ma bich otimore. Ndiyo ang'eyo ni ngima ji abich en ngima malach ahinya, but donge obed nyaka wasiro bila na dire gi temo ma 15 ogeng' ma ok otimore. Wood John. Yes. Arita kwe en ratiro mar dhano. Teknise bedo dhano. Yes. Tarita kwe en ratiro mari. Ratiro onge mamoro tin to moro duong'. Ratiro bende onge mipogo ni kora mi nus. Yes. Ta ok ami moro. Onge kama ng'ato nyalo wacho ni ka in gi ratiro mar bet mangima. Lakini ami ratiro ni ok abinegi ka tuoi. Yes. Winyo. Onge chieng' ng'ato biro wacho ni koro nikech in gi ratiro mar bet mangima. Yes. Ami ratiro ni mar bet mangima lakini amai wenge ni koro kibineno. Koro okonego bed ni omiyo onge kama. Yes. Police officer. Yes. Moro biro wacho ni watimo mang'eny. Yes. To matin watimo nade. Yes. Waweye. Ng'amo nego bed ni seyo seche marita kwe rach ko bila wacho ne gitimo margi to japiny ok ful jogi kuma richo mwadak godewa. Adwaro ni mondo understand. Yes. Ni japiny ok obedo trend. But wang'e jonjore wanyalo ful. Ing'eyo janjore. Yes. Ing'eyo janjore. Yes. In ang'o tiegruok mane ma in go? Officer mar police station kata police post macho ni oyo onyango jakuo turo dhoudi watimo gima kama chiko yie ni John. Chiko yie. Yes. Chiko yie. Yes. Okatamra. But mano an extra work ma inie mitimo. Yes. Tich ma police onego timre nade. Police duty achiel en to investigate a crime and a criminal. Yes. Machielo is to prevent a crime mondo kik timre. Machielo en ni onego arrest a criminal. As much as katiba be oyie ni japiny ni nyalo timo arrest. Yes. But ibiro nwang'o ni en gi limitation ni kata ko arrest criminal no to nyako hand over ni police officer. But japiny ni onge kama obede trend gik moko mawacho adek ka. Yes. In nyalo kata mana ng'eyo a criminal. Tinyalo handle way makichopo e police station. Tinwang'o ni nitiere technicality makoro ok onyal twego. Yes. Police ok bitimo mano. Mane momiyo police onego bedie forefront ok onego blame japiny. But full jonjore no bila ntiere makosa. Onge makosa. But en gima japiny ka otimo onego bed ni se nikech mano ok tije. Yes. En omedo mana tiju bila bedo mayot. Tang'o miyo bila dwaro tich mayot. Ok tich mayot. En wang'eyo jok mahinyowa. Wood John. Citizen responsibility wakao mondo mwa full jogi eki. To okase bendo kawachi ni obila mono ni ndie tich. Bada kwa japiny bendo nyaka tima. In gi tiji. Yes. Monego iti. Yes. Kaka in ni jafuambo. Yes. Idwaro ni mondo mi jopiny information. Yes. Imagine ni bet kae ni rito ni mondo japiny obi okeli information e kiea. Ok ni ndie tich. But okomono japiny kelo ni. Yes. Lakini okibi bet ka ni rito japiny. Yes. Ibiro wuotho oko mondo imany news mibiro miyo. Yes. Japiny. Nikech in trend ing'eyo be gima biro usere. Yes. Ma japiny onego tim nade. Onego winji. Obila obedo trend. Yes. Ok gi pesa ne. Yes. But gi pes japiny mo blame ni ok terne wach. Yes. Omiyo okatamra ni japiny ok onego terno obila wach. Japiny onego terno obila wach. Yes. Tok en gima obila onego riti ni mano e gima timo nade. Mar ariyo. Wang'i criminal justice. Yes. E Kenya. Yes. Kitero nobila wach. And nitiere records mantiere jok mosetero nobila wach.
tikoni Yes. ni dhi many ng'ano ikeligi. Police officer Yes. mitero ne wach monego kaw gino chak investigate mondo yud gimo nyalo nelgo down ng'ani. But opogre kinyiso bila ni ng'eni Arun John uso changa kona mbaya. Obiro ringo moko bi peji ni ene ot mane. But ang'eni dakika moro mokwongo yes. obiro bedo no seyudo ode. Ang'eyo ni mago ng'ikruok mantiere ng'ikruok machielo madwa nyisi ni seche mowacho ni gintiere nieri ok onyiso ni ka ng'ikruok nitiere to koro kik watim gimoro nikech ng'ikruok nitiere but owe manero matin to mondo megogo ni baka wach mari mar jo human right defender kata jo ratiro mar oganda iseyo na uling ka gik moko ne nitiere kare e weche giki mag yiero chandruok margi na uling bende seche ma yiero rumo in fact ng'enyu nosiro ni yiero notimo yo makare sani kore ka chala gi matong otore wang'u to nikech unno ka itero gine doho kiseyo process ma un wegi ne useyango ni ber arita kuyo njawre Kisumu bende uling'ie thi sirikal onyiewu koso udonje mibadhe magik mahinyo japiny okune. Udi John. Yes. Nyisa na Arita kwe monjawre kod jomose tongi jomose negi gi jomose hinye i Kisumu ka. Kogolie jokedo ne ratiro mar oganda ni. Yes. Ng'ano mose gole oko mawache kok mana wan. Wacho ka ukeyo gik moko as Facebook kata WhatsApp opogre gi chung. It is on record. Conference. It is on record. Yes. Ni udwaro keto wa koma udhiro wa e tich ma wacho ni nwa konyo. Yes. Kedo ni ratiro mar oganda, ikedo ni ratiro mar oganda nikech ng'amo nego rit ratiro mar oganda no. Yes. Lazy okotim gino kata ene mohinyo. Wawuok mna oko nikech sirikal. Yes. Bedo mangoyo tiyo tije. But chien kacha chande migosi jono gore gi luoro makende. Joma kena tero mar oganda ni wuok oko, ne loso kod jofwambo, ne wacho kama ne kawo chung margi. Ma piny bendo ng'eni agima chando wanieri no se kawo chung main ma kod maeri. Udi John. Yes. Ng'ikruok mar Arita mosebeti e Kisumu. Yes. Some few weeks to election. Yes. Nyaka yesterday. Aparo ni jokedo ni ratiro mar oganda e Kisumu osebedo gi press conferences adek. Okay, usetimo. Adek. Including more probably is going to happen this afternoon. Two, adwa nyisi ni tij kedo ni ratiro mar oganda ok en gima onego ne ni ng'ato fail. Waonge gima katiba omiyowa ni nyaka wakedi ni ratiro mar oganda. But katiba omiyo sirikal matiyo, ma police nitiere mbelene, ma special branch nitiere mbelene, ma NIS nitiere mbelene, ni mondo ong'i ni ratiro mar oganda otimnadi, oriti. Omiyo onge kama ng'ato nego chung'ie mesa mora mora kata liel mora mora kata kamoro muting're malo kata obed sinagogi koseyo jakedo ni ratiro mar oganda e gik matimre maricho. Nikech en tiji institutions moket in place ni mondo en sure uchiworu achiwa koro karponi kata ka unendo koro onge ng'ama ong'iew. Yes. Mar ariyo, yes. E wach yiero modhi marach. Anyisi Udi John ni in kien interview waka. Yes, yes. Ase raise issues moko ma wacho ni kama polling station moko nyaka jomoko kia. Ana wuon ase ndiko ni IBC ka raise issues gi. Mugik. Wale ose watch petition. But listener samoro media kain. Yes. Who decide no highlight achiel kende. Yes. Petition money Supreme Court gina par. Okiom tata no diro mono. Moko okiom tata no utere kaka. So jakedo. Senator wa Busia. Nitiere petitions apart. Yes. And what decide ni wawachi ni jomok modongi ok petitioners. Ni kamera ni rije do wacho mari mogi. Iloya gibura ne gina par chere kende mwana wangi mogeto. Adwana ngi yes. Talos goganda wa. Yes, yes. Weche adek. Achiel enini wangi petitions mantiere e Supreme Court. Ni ginyalo duoko wa yiero
to ogandawa owe keto wigi e Supreme Court. Ogandawa obede ni chien kuma wantiere ni waikre ni to kopo ni koto wacho ni ji dok yiero. To wadok yiero kaka nyocha wadhicha koso nitiere pogruok moro mwadhigo madimi wamede ombulu ni jakom. Mar ariyo, ogandawa adwaro na nyisi ni bedo ni jakom osebedo kadhi e Supreme Court mae mar adek. Kik ubedi ni en gima nyoso chunygi ni ang'o momiyo dhiga mane court. Bedo ni jakom osebedo ni dhi e court osemiyo oyaro space maduong' mar demokrasi king'iyo kaka yiero timre nade osebed kitimo e Kenya. Kendo an gadier ni gima dhi wuok e Supreme Court waloyo kata kwaloyo nitiere space moro madhi timre nade madhi yawre moloyo kaka ne enti. Mogik madwaro ni mondo anyiso gandawa en ni jo kisungu moko wacho ni prepare for the worst to plan for the best. Plan for the best but prepare for the worst. Yes. Wa plan for the best to prepare for the worst. Kopo ni yiero Supreme Court wacho ni ma onyalo mna wacho gik moko ariyo en no uphold kata o nullify. To wangi kaka wadwa dak gi situations ariyo motimrona momiyo ero uru kamano. Chope giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach dogo time kendo chieng' machielo riti nyinga en Haron Otieno.